Jagoro mongirore e migawo mar mwandu manie lowo Harry Kimtai okoni piny owacho oseketo makare chenro mag chako chulo counties ma chenro mag golo mwandu manie lowo osebedo kadhi e nyime. Kanoloso Mombasa e romo manokelo kanyakla jokanyo e kamati mar od bura mamalo kod mar senet ewi mwandu manie lowo, Kimtai nokoni piny owacho oseketo thenge omenda maromo bilion 2.9 mar chulo counties kolero ni kaunti ma Kwale ema dhi yudo omenda ma kore lach nikech titanium mani ikunyo kanyo. Kata kamano nochiwo siem ne weg kembe mikoni ok osebedo kaluwo chike moketi matayo chenro mag kunyo mwandu ma kamago, gino mathoro kelo midhiero chutho ne jogo modak e alworago. 10% goes to the community, 20% goes to the county, and 70% goes to the national government. The community also is entitled to get, which is based on the sales, 1% of the gross sales goes direct to the community. Based on the report that we have, is about 2.9 billion that is going to go to all the counties. So, but as I said, Kwale, blessed with the minerals, is going to get the lion's share. So you can see if you open up your county and investors come, then you will earn revenue. Hali ya mazingira lazima iangaliwe kwamba watu wetu hawataweza kuumia na hatutaweza kupata maafa tena, na wale ambao hawafuati sheria na ni waisi ambao wanakuja kuiba madini zetu, hao waondolewe mara moja mahali wako na watoke nchi hii. Kama ni wakeni wanatoka mbali na hawakufuata sheria. Hii nchi iko na sheria, lazima ifuatiliwe, lazima iangaliwe. Na wale ambao ni kampuni kubwa kubwa ambao wanafanya kazi na wanaharibia watu, siku zenu zimehesabika. Tumeambia serikali ambao wanahusika ministries wachukue hatua, wafunge hizo sehemu ambao wametumia na wamefanya ukora na kuumiza.